Kwa kaini ndalo 4 bang' tho rawera Austin Ogola e yo mapod kelo chich, penjo medo bedo mathoth ni to ere kaka Austin mane nenore mangima nowito ngimane kinde machuok bang' wuok e tich. Sigana noluwo ranyisi mag wang' dede kendo jafwambo marwa Cynthia Onyango tang'onwa tipo mar ngima Austin Ogola e dakika mogik nyaka chop kwanyo e bath ndara. Nyaka chop kwany ringre Austin Ogola, rawera ma jahigni 28 mayande ka orwako gudu kendo tiyo kuom jumbe 2 kende e bath apaya ma Kangundo Road manotimore kinde machuok kende bang' wuokie tich. Penjo osebedo ni to ere kaka Austin nokwany kowito ngimane kinde machuok kende bang' wuokie tich ka kata ranyisi mar bedo matuo ne onge. E nonro motim kod Ramogi TV, itemo duoko penjo ewi gino machalni notimore. Ranyisi chalo kama: Austin nowuok e tich saa 2:15 mar okinyi chieng' Jumapil bang' bedo e tich otieno mangima. Achiel kuom jogo manotiyogo wacho ni bang' Austin tieko tich kendo ndiko ni owuok e tich, negigoyo kode mbaka nyaka kar saa 3. Bang'e Austin nowuok e kar tije ma Umoja 3 Medical Center kendo mako wuoth e apaya ma Kangundo Road kodok ot. Kaluwore kod tipo mag wang' dede ma wachoko moko kuom magawa mayudore apaya ni, mago mantie machiegni kod kama noyude ringre mar Austin. Kar saa 4:31 kod nyirni 2, jomoko 4 nenore mang'ado ndara kochimo kama noyudi ringre Austin. Giwuotho to ka gichopo e tok yiendegi mogeng'o kama noyude ringre Austin, gichung' kanyo. Bang'e saa 4:32, ji 2 wuotho kochimo kama ji 4 motelo ka ochung'e. Jogi wuok koni gi koni. Ka gichopo kama jogi ochung'e, gichung' kanyo gin bende. Ok gikalo. Bang'e matin, jal moro mariembo bodaboda manenore mane kalo, chopo kanyo to en be ochung' kendo kawo kinde kanyo. Parni ma en saa 4:32. Kaluwore kod nonro marwa, kama jogi ne chung'e ni, chieng' Jumapil okinyi mar saa 4 e kama noyudie ringre Austin. Ma e chal mare. Kaluwore kod wang' dede mathoth ma warango, bang' jogi chung' ka, ji nomedo biro machiegni ka jomoko wuotho. Jomoko chopo ka gi bodaboda, to jomoko bende chungo nyamburko nyaka chopo bila, kaw ringre kendo chwal e kar kano ringre ma City. To ere kaka Austin nochopo ka mokwanye kotho? Wadok chien kendo warango wang' dede. Kar saa 3:38 kod nyirni 24, jal moro wuotho e bath apaya ni kowuok yo kama osiptal ma Austin tiye korieyo komachielo. En tipo maneno gi mabor kaluwore kod kama wang' dede nitie. Mak mana ni kirange matut, en rawera morwako law mamalo ma bade rachar to bade boyo. Long nenore marateng' kod wuoche marochere. Wuoth mare nenore makare, mak mana ni kochopo e tok yiendegi kama ji e chung'e ni ok okal. Tipo mare odong' kanyo. Ma timore saa 3:38. Kaluwore kod nonro marwa, ma e kinde ma Austin chalo ni nolwar mowito ngimane. To ere kaka wang'eyo ni ma en Austin? Kaluwore kod chal mar ringre Austin e kar kano ringre ma City bang' chwale kod obila, Austin orwako law marachar ma bade bor, long marambulu moore kod soksi achiel to noonge wuoche e tiendene. Ka wapenjo jogo manonene sama nowuok e tich, gileronwa ni Austin norwako wuoche marachar, rwakruok machal kod ng'atni ma wang' dede nomako. To bende Austin ne nyalo wuok e tich machop ka kuom dakika 38. Kaluwore kod joma luwo yoni pile gi tielo, giwacho ni wuok kar thieth ma Umoja 3 kama Austin ne tiye nyaka kama noyude ringre Austin nyalo kawo dakika 30 nyaka 45. Tiponi nyiso ng'atni chopo ka saa 3:38. Poni Austin nowuok e tich saa 3 e wang'e kaka joma gitiyogo wacho, nochopo ka bang' dakika 38 e wang'e. Kaluwore kod nonro marwa, jalni manochopo ka to ok okalo kendo chalo manolwar en Austin Ogola. Kendo ringre mare nobedo e bath apaya ka kuom dakika 53 kapok dhano ochako chich. Penjo: ang'o manokelo podho mar Austin ka ma bang'e oyude ka osetho? Cynthia Onyango, kowuok e mesa matimo nonro e weche njore kod arita, Ramogi TV, Nairobi.